Watika nigi weche mag tuke ni coach mar Harambee Starlets Beldin Odemba nigi chir ni tim no osetimo ikruok margi makare motelo ne rakruok gi tim mar Tunisia chieng' tich abich e alap ma Ulinzi Sports Complex. Kenya rwako Tunisia tielo mokwongo mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika higa mar 2026. E kinde mane gitimo rako e alap ma Absa Grounds, Odemba nigi ng'eyo ni tim mar Tunisia ok bi bedo mayot loyo. Kata kamano, olero ni gisetimo ikruok maber. Kuom jotugo 36 mane oluongi timno, jotugo 30 osebedo kanyakla e kinde timo rako ka jotugo mamoko riwore gi timno kapok girwako Tunisia e alap mar tich abich. We've learned a lot during our preparation at the camp, plus the support we get from everybody outside. We are very much ready for that match, and we know we are going to win that match. Played 2 friendlies, I'll say good friendlies, and we were able to see some tactical challenges there, or some tactical gains that we've made so far, and the friendlies have aided us to work on the need areas. Bas koro joloch mokale tuke mag FKF ka Police FC biro chako tuke gi maiga ne gi club mar Superior Hotels e round mar 64 tuke mabiro chakore odira mabiro. E draw mane otimo tieno manyoro